En geno mara Nyakaramogi ni riyo makare, wan bende wan gi ikruok mar kelo ni weche manyien makagi kacha e thuoloni, kama wabiro kelo ni weche mowuok e chuny boma ma Nairobi kaachiel gi kor gwenge. To kapok wachopo kanyo, wang'iyane mago ma wamiyo pek. Piny owacho olando okenge mag tieko masiche mag apaya mosemedore mokalo higani. Dichuo moro manomoko e chuny pi ohula e gwenge ma Mwea gikone to resi tok moko kuom malo seche 24. Seneta ma Nandi Samson Cherargei oseorwako jood bura apisi manyien mag bunge Tawas kowacho ni chal mare ok ni kare. Nyakaramogi in gi thuolo mar oro ote machok e laini maro mar ote machok ma en 23600 machiegni nyinga Milton Ochieng'. Riwruok mar United Nations pachoka olando chenro mosebedo kotimo kod piny owacho ma pachoka koting'o kony mane gichwalo ne jo Kenya 452 e kinde koth El Nino. E romo mane gibedo godo kod jalup jatend piny, gimedo ni gisesiro jopur malo 200 mar jiwago chiemo. Kamano bende sekta mar thieth, United Nations Kenya nokonyo piny Kenya yudo omenda maromo $415 koa kuom Global Fund mar kedo kod tuo mar kahera, malaria kod jiwo chenro mamoko mag thieth. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua nopuoyo tudruok e kind piny owacho kod riwruogno mamedo kelo pogruok kod dongruok e pachoka. For me as a person, because it was a great looking ahead. The National Treasury and Economic Planning is committed to review and re-engineer its processes and procedures and policies to ensure that the national development planning is efficient, effective, and impactful, such that the resources as being directed are able to reach and improve those areas that are intended. We've launched what we call a multi-partner trust fund for Kenya, and I really want to salute Canada, Norway, Sweden, Netherlands and Switzerland, all of whom have come into that fund. It's still capitalized at a fairly small level, sir. It's about $15 million thus far, but it's the principle. It's that we're putting the money together, which allows us to join together as UN more easily to help you in a more impactful way. And we really expect that fund to grow. It becomes much easier to coordinate government and coordinate government reactions and responses and interventions. Again, we are very excited by the ongoing plans to enhance the UN presence in this country by enlarging the facilities at Gigiri so that UN can be very strong in the global south here in Nairobi. Senator Manandi Samson Cherargei owacho ni apise mag jood bura ma bunge Tawas ok olosi kaluwore kod achal ma entiere go e sani, kowacho ni nok olos gi yo makare. Cherargei owacho ni pok gineno oboke mapuodho odno mondo mi ochak ti godo.
Omedo se omenda mosetigodo e goro apise ma kanyakla kod mwandu mikete mowacho ni okawo omenda ma ok owinjore. Niwaambie wala ambao wanasimamia, ukiona moshi inatoka ujue moto iko. So wasiassume hizi vitu tunasema ni vitu za hivi na hapa na pale. We want to do the right thing because we are the lawmakers, we do the oversight and we want value for the money of Kenya. Kwa sababu hizi pesa ambazo ni zilijenga bunge tawa si pesa za Cherargei ama za mtu fulani. Hizi ni pesa ambazo ni kodi ya wananchi. Na pesa ya wananchi lazima kukuwe na value. Kwa sababu hizi maofisi ambao tunapewa ni ofisi ya public institutions. Tunataka zikuwe na zile facilities za kutosha, tukuwe na value for money. Kwa sababu kama tunaweza tumia pesa hivyo bila kuwa na njia ambayo inafanyika, and then it is very unfortunate. Jaduong' majigni 65 kaachiel kod nyakware majigni 14 manche nomoko e damba mar Ochele yo Gatuiri e kaunti ma Mwea yo Kirinyaga oresi bang' seche 36 kaluwore gi jalup komishona mar kaunti no Lawrence Omondi. Jaduong' Hezron Gishobi kaachiel kod nyakware Jian Murimi nomoko e dambano bang' kodh ajiki chwe ka ginie puodho wuok tich mar jumani. Obila kaachiel gi ruoth makono notiyo kanyakla kendo odhiambo manyoro ka sa 11 noresgi. Kodh ajiki manomanore goula pod medo chwe e alworano, gino mamedo rocho ngima jodak makono. Ndio tukapche mzee. Mararira go. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua onyiero wach mawachore ni sirikal ok de oganda magero uchumi e yor miyo ji nyiero kod bago tuke ahinya ka gitiyo gi mbui kod lony manyasani. Gachagua wacho ni piny owacho ong'eyo maler kaka piny sani ochiew kendo lony manyasani obiro kod thuolo mathoth mag tije e piny mangima, gino machiwo thuolo mar dongruok mar uchumi ma pachoka kendo nyayo pok e kind rowere. Gachagua kata kamano wacho ni lony manyasani kod mbui mopogore opogore masani omienjo ni koda gik moko ma ok beyo manyalo biro hinyo rowere ma pachoka, kowacho ni sirikal biro tiyo kod migawo mar lony manyasani mondo okonyie kedo gi moko kuom achiedh nade mikelo kod lony. Opportunities through the Talanta Hela initiative. I'm glad to note that the theme of this year's festival is unlocking opportunities for socio-economic transformation through drama and film. The creative economy contributes 3.1% to the global GDP, with the cultural and creative industry absorbing more youth between 15 and 25 years, the same age bracket as most of those in this auditorium today. Already the Ministry of Education and KICD have rolled out monetization of drama and film festival content through YouTube and other channels. And this is substantial progress. Distinguished guests, esteemed teachers and students, on this note, I congratulate you all for planting more than 20,000 trees during this year's Drama and Film Festival. Ji makwan gi oingo 1,700 oyangi ni nyaka sani osedar e miechgi e kaunti ma Homa Bay kaluwore gi masira mar oula. Thoth oganda go wuok e gwenge ma Kobuya, Kobala kod Simbi e kar chung' dwara mar Achuonyo. Gie sani watudre achiel kachiel gi ripota marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich mondo miwa maler mathoth. Ali Abich, inyalo nyisowa ni to chal ni nade, to bende nitiere riwruoge mamoko mosewuok oko mar konyo jogo ma masira mar ataro okwako. Abich. Erokamano Milton, mana kiwacho no endo kuom jombe ariyo sani endi gwenge makarachuonye kaunti mobe kaendi osebedo kod pek mokel kod pi mapong' kendo muomore kaluwore kod koth mosebedo kadhi nyime gi chwe kor gwenge mapacho kaendi, kendo kaluwore kod report manwayudo ir county commissioner ma Homa Bay kaendi en ni ji maromo 1,731 sani koro pi osedare mieregi kendo gidak e kembe mopogore opogore, kaachiel kuomgi en kambi makoro wantiere ma Kubuya Primary School kaendi mantiere ka chut bura makarachuonyo. Mana achiel
kuma kunde ma pek mar oula osekelo midhiero mokalo ne jodak ka dhano masani koro dak e kambi kaendi romo ji 300 ma pi odare miechegi e gwenge ma Kubuya ma koro wantie kaendi. Mopore kod Kubuya ma wantie sani ende Milton en e gwenge mag Central Karachuonyo kamoting'o Simbi kaachiel kod gwenge mag Osodo. Bende pek mar oula nitie kendo familia Bura osemieregi kaluwore kod pi masani koro opong'o utegi ma koro sani koro gi jote kembe ma kamago eko. Ka ok aketho sa Milton mana kaka ni penjo ni to gin migepe mage ma koro osebiro mar neno ni to ere kaka inyalo chwal kony ne jopiny kata familia go eko masani koro oseneno pek ma okel kod masira mar oula kaluwore kod koth madhi nyime kod chwe pacho kaendi. En mor mara mar bedo e twak kaendi kod coordinator mar Red Cross county ma be kaendi Samuel Omondi madwa nyiso ni to pek mane ma oula osekelo kae to gin kony mage ma koro dwaro ne jogo eko masani koro pi osedare miechgi nikech wach oula madhi nyime e gwenge ma Karachuonyo kaendi. Samuel waseneno ka koro en juma ariyo sani ka weche mag oula osebiro ka chien mokalo Homa Bay kaendi kaluwore kod nonro kata assessment mosetimo kaka Red Cross pek mar oula osebedo machalo ne to gin kit kony mage madwaro ne familia masani koro pi osedare miechgi kendo koro dak e kuonde mopogore opogore e gwenge ma Karachuonyo kaendi machiegni. Erokamano Ali, nyinga Samuel Omondi atiyo gi Kenya Red Cross aka county coordinator. Pek mar oula ndalo ni osebedo mapek ahinya kaluwore ni wanie ndalo mag chwiri ma koth ng'eny. Wasebedo kwa timo assessments nonro mwasetimo kod kidienje mopogore opogore. Wan gi jo county government ma Homa Bay, wan gi jo national government kotelne gi county commissioner marwa kod migepe mamoko machalo ka Plan International, MSF kod Red Cross. Wase keto nonro piny kendo wandiko wang'eyo jowa mohinyore kuonde mopogore opogore kaka Karachuonyo. Wan kod Kubuya kama wantie ni, Osodo, Mwalo kocha, Simbi kod gwenge mag Bala to gi kuonde mamoko ma bende hinyruok nitiere to ok mapek ahinya kaka Karachuonyo kae. E kinde ni jowa ni kod dwaro ma uluongo ni immediate needs. Gima gidwaro sani kaluwore ni gidare miechegi kendo gidak e skunde. Gidwaro tents nikech wang'e ni skul ibro yaw machiegni odong' 1 week kende. Gidwaro tents, gidwaro chiemo manyalo konyogi ka gin ka nikech chiembgi nokethore pi kucho. Gidwaro gige tedo, gidwaro thieth nikech sani koro oyudo ka tuoche mag kor, tuoche mag diep bende koro medore nikech nyithindo chako tugo gi pi molil. Koro thieth bende dwarore kae to bang'e nitie kaka wasebedo ka watimo kwayo koya migepe mopogore opogore mondo wayud kaka wanyalo go dikes kata watim desilting e aochegi mondo mi kik wabed gi oula mamuomo pile ka pile e kuonde wagi. Ka pok aduogo e studio to alosa ne kod moko kuom koma sani koro kendo koro dak e skul ya kaendi koma sani koro pi odare miechegi pek mane moneno kambi kaendi to ang'o monego bed ni sirikal timo mondo ogeng' wach mar dar higa ka higa kinde ma koth chwe mang'eny e pacho kaendi? Nyinga iluongo ni Lucia Obuyo Nyisi. An chandruok ma wan go Mwalowa pi ohinyowa mang'eny. Pi ohinyowa mathoth kendo kama wantiere noero kaka jamni kwa onge, kaka wanyalo tedo onge, udi otimo pi lilo, kuonde mwanyalo jotie ka wabiro wajot Kubuya ka bende ng'enywa hewo kae. Ko thothwa moko dak obedo ojot kuom jowadgi to wan koda chandruok. Nyithindo tuore to kendo nyithindo nigi chandruok malich nikech pi. Koro chandruok ma wan go maduong' ahinya. To ni kuonde mwadake go kuyor pi kata gi but, to but nimo, suprieche wa odhi te, maonge suprieche mwadongo mwanyalo tedo godo. Wan koda chandruok, ka unyalo konyowa to ukonywa nikech kama wadake rach, cham manyichwa puro, cham odhi duto. Wadong' gi lwetwa nono kamae. Koro kama wanyalo gore onge. Sirkal kunyalo konywa uru, wan koda chandruok. Suprieche onge mwanyalo tede, tent mwanyalo bede wajote onge. Koro wajod moko dak ka jomoko ka koro wayo ka jomoko dhi nyaka odak e miere jowadgi. Mane wach ma wan go, sirkal konywa uru waleo. Erokamano ahinya. Ibe cha winyi gi ting'iswa ni kien kit kony mane modwaro ka nikech waneno kusebedo kudar higa mane chokla mathoro Kubuya ka kod gweng' mamoko e Karachuonyo ma Karachuonyo kaendi. Erokamano. Kwa jina naitwa Tekla Tabu Adu. Mimi mkawaji wa shule ya Kubuya Primary School. Niangalie hapo. Msaada. Jamani tunaumia. Maji yanatukumba kila wakati. Hatuna pa kukaa. Makao yetu tumeondoka miji yetu. Kuku zetu zimeenda na maji. Hata kuku, hata kondoo hawana mahali pa malishoni. Msaada tunaoomba.
Angalieni nchi yetu baba, kama kuna uwezekano muweze kutupatia ya jinsi ya kuweza kuondoa huu janga la maji linalotukumba. Pamoja na kuwa kazi ya Mungu haina makosa, hatuwezi kukosoa kazi yake, lakini tunalalamika kila wakati, lini tutapumzika na maji hayo ya nenda rudi? Tunahama miji yetu, tukihama nyumbani pia tunaacha miji peke yao. Miji yetu ikibaki peke yake, unaomba jangiri wameishaingilia. Ombi letu hatuna mengi. Asante sana. Kane kaka ina achiel kuom jodak ma Kubuya kaendi wasena okudar kaendi ka gato ene kambi kama untiere gi monego bene sirikal donje mondo chiwnu kony mondo ngima ubed makare kama kuro joten. Pek ma waneno kapok adhi e wach moro an Emily Akinya kuno. Pek ma waneno ka wan e skul ka wang'eny moingo classes gi. Nyithindo bende wan go tuoche be kondo ng'eny. Nyithindo korgi ramo gi fuolo, tuoche mag diep gi be koro ng'eny. Koro pek ma waneno wakwayo mondo gikelnwa yedhe, gikelnwa nets mondo med konyowa. Gimar ariyo, pek mochak waneno kendo wakwayo wakwayo ni mondo ung'adnwa rieko, mondo ung'adnwa pigni, yo munyalo loso go pigni, mondo pigni ogiki mokni iga ka iga wadar. Gige wakethore moromo kendo wan gi pek moromo. Ka wadar gige wadhi mwalo te wadong' ni wadong', to wakwayo sirkal mondo konywa gi gik ma ginyalo konyowa go mondo wayude ber. Milton kamana nya man chiel kuom pek ego ka wacho ni sama koro gi jok kambi kae gin kod midhiro mopore kamoting'o tuoche nyalo joko ka kod chiel kod nok mar chiemo ka winjo ka gidwani mondo migepe mopore ma sirikal omakre kanyakla mondo omany kaka inyalo konygi kama koro gi jote niendi ka bende gidwaro ni mondo amany yore mosiko minyalo tiyogo wacho ola mobedo ka daro ji higa ka higa kinde ma koth chwe mang'eny e pacho kaendi. Ka kamano abiro duoke studio mondo dhi nyime kod weche manyien mamoko ka wato wang'iyo pek ma ola okelo ne jodak kar chung bura ma Karachuonyo kaendi. Milton. Erokamano ahinya Ali Abich kuom ripot ma kamano. Nyakwaramogi en geno marwa ni sirikal mar kaunti kaachiel gi sirikal mamalo biro winjo ywak mar jodak makono. Ka wadhi nyime en ni piny owacho lando chenro mag rido chike momako sekta mar pith jamni kaluwore kod kuo jamni makoro kwako gwenge mopogore e pacho ka. Kuom jamni wachore ni osenyayo uso ring'o maoka kuom mar jamni osenyayo uso ring'o ma ok opuodhi kendo manyalo kelo midhiero e ngima oganda. E lendo mar chenro mar rido chikego midwa tim e ndalo 100, jagoro mongirore migawo mar arita Raymond Omolo olando ni chenro ni idhi tim kanyakla e kind county commissioners, obila e kind jokanyo mamoko. Good morning. At the county level, the county commissioners are expected to establish the multi-agency teams that are composed of all the players from the National Police Service, including the DCI, the NIS, the National Government Administration officers, the county public health officers, our colleagues within the veterinary services, and to also be able to co-opt other relevant regulatory agencies with specific terms of reference so that then we are able to enforce the same. And among the deliverables, which have largely been highlighted by my PS colleague, is to ensure that livestock facilities undergo inspections and are compliant with applicable rules and regulations. The multi-agency teams are also tasked to identify hotspots for illegal slaughter of all livestock and to arrest the culprits while dismantling all the criminal syndicates involved. Jokanyo e duond buch ODM bade ma Kisii okwedo monj ma giwacho ni obila mag okwach kich otimo e kinde mane gimonjo apisi mar Gavana Simba Arati. Ka giloso e boma ma Kisii mano okelo jotelo mag ODM e kauntino, gidwaro ni mondo okaw okang' ne jogo marocho chenro mag Arati. Gimedo ni gibiro bago ng'anyo chakre tich abich mar tang'o ich wang' margi e wi kaka itimo gik moko e kauntino. Sasa mkisimama hivyo si watakuja hapo mbele mahali kuna pacha. Si mngesonga hapo. Position kwa sababu.
The constant, unwarranted attack on our governor, His Excellency Paul Simba Arati. We are incensed. We are not happy. We are concerned that the harassment and intimidation of our governor has gone howry. We cannot describe it. We can't condone it any further. They started slowly. They even went to the stadium. They even went to his home. Now they are threatening to get hold of him. We have no problem if he has committed an offense. But now that he has not committed any offense, which we know, we want to demand answers. Why are they interested in Simba Arati? Kitu ambaye imefanya sisi tumekatabishwa sana, tumekuwa hapa tangu asubuhi, ni moja. Tunataka gavana wetu Paul Simba Arati aheshimiwe. Isipofanya hivyo, sisi tuko kwa maandamano kuanzia siku ya Ijumaa kwa wiki mbili, na tunataka kujua wale wote ambaye wanaushika, kwa sababu tumeshapiga report, wachukuliwa hatua na serikali. Tunaomba serikali kuu, especially we are addressing Mheshimiwa Kindiki, ya kwamba ingilie kati masuala ya usalama katika jimbo letu la Kisii. Sisi kama wafuasi wa chama cha ODM hatuna furaha jinsi ambavyo serikali kuu inamfanyia Mheshimiwa Governor vitendo vya kikatili na vitendo vya kinyama. Mtakubali? Tunataka kuambia sisi hao wa Kisii hapa ya kwamba tutaanza maandamano on Friday. Hivi sasa tutajitokeza kufanya maandamano kila siku katikati ya mji wa Kisii kuonyesha ya kwamba hatutafurahia na zile vitendo Mheshimiwa Governor anafanyiwa hapa Kisii. Simba power! Nyakwaramogi yena monda kao yueyo mokwongo e cheno mar migago to kapo kadhi e yueyo aneno ka otemo kose orono e laini mar ariyo adek auchiel nono nono. Abro somo moko kuomgi. Awuoro kaka sirikal oling to pi nego ji. An Pastor Omondi Otiche mar Gemo Nyinyore. Kaeto ma wiko wuod Asembo Ndwara owacho ni amoso monte kod shemeji nate Asembo Lwak. Awuoro kaka mano nuore kanyo ero. Kaeto Yes Milton Ramogi neno maler an Paul Angira kowuok e county ma Homa Bay. Kaeto machielo bende wacho ni jotendwa gi chal ayany ok ber ahinya. Ayany nyalo yanyanya ng'ama ni bathi kanyo, koro koero padi to padi, nikech an kama ntiede ok dachop ma padi ma to winjore gi apat. Wakwayo kwe kendo wan bende kaka jopiny wawinjo matek mokalo sach ng'anyo, omiyo ywakwa mantiere en ni sirikal mondo ng'i kaka daktache nyadok e tich ma Otisa Tinga ong'anyo mar pap Ogi. Nyakwaramogi wakaw yueyo matin, kik idhi mabor, aduogo bang' thuolo machuok. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Asante. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Dial *487*3# to get this song. Ase wacho nyathini toko winja. To thani, oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy.
Idwaro mondo yier nango. Anto idwaro mondo yier nango. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Nyakwa Ramogi ne gin ji mahumbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa madwa wacho to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Higni mosekalo ne gin jok ma ideo, to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Kik bai. Winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Machiegni kendo riwruok mar jopuonj madongo ma Primary Kepsha okoni owinjo bedni loko kendo riwo moko kuom weche mag dho ngere mapok oyangi gi dho oswayo kendo keto gi machal gi kaka lai mar nyasani mag Google loko godo moko kuom weche nyaka dho oswayo. E twak e sach romo mar ndalo 3 manobagi e kaunti ma Narok, jakom mar riwruogno Joseph Kitur oyango ni gisechako twak kod duol maloso lai mag somo ma pacho ka KICD mondo lok moko kuom weche mag dho ngere nyaka dho oswayo gino mabiro bero somo ma dhokno. Gi kit somo manyien mar CBC gikoni nitie mathoth mowinjore oket kare mondo mi jopuonjre oyud lony duto madwarore. Ya Kiswahili kwa mfano chemistry, mnasikia it is borrowed, inaitwa kemia. So in most cases now KICD is adopting a system yenye kama kuna maneno fulani ambayo labda inatumika kwa somo fulani inapendekezwa na baadaye labda ikiwekwa kwa vitabu itaweza sasa kutumika rasmi kama authentic words that are supposed to be used. Katika mtaala wa umilisi wa CBC una jambo moja ambalo liko pale ndani ambalo linahitajia sana mambo ya Kiswahili. Lugha yetu ya Kiswahili inahitajika sana, ina umuhimu mkubwa hapo kama lugha kwamba inaweza kutoa ajira. Sasa ukija hapo kwamba Kiswahili inaweza kutoa ajira, mimi Kiswahili kilinipa ajira tangu nilikuwa na miaka 20, nyuma miaka ya 80 nilipata miaka yangu karibu 5 katika VOK kwa sababu ya lugha ya Kiswahili, kwa mhariri, mwandishi wa habari za Kiswahili na michezo. Tukija tena michezo ya kuigiza pia nipo hapo pia. Inahitajika katika mtaala huu wa CBC kwa sababu huachi mtu nje. Kama wewe hutakuwa engineer unaweza kuwa mwigizaji. Jatend piny Kenya William Ruto igeno ni biro yawa yanga apaya madongo kundu mabiro riwo counties ma Mombasa gi Kwale. Jatend chenro mar gero apayano kokalo Ken Ezekiel Odede owacho ni osetiek daraja 3 mane odong' e apayano ka sani gidong' mana gi riwo apeini madongo ma pidho yien e bath apayano kaachiel bende gi geng'o sienyruok malo. Apayano igeno mar tieko dhungruok geche ahinya to Likoni, ting'o malo weche mag limbe kendo medo ohala ahinya gwenge ma Mwacheseza kod Kibundani. What we are doing now is basically filling in the gaps and doing the riding surface for the traffic. Anytime from the end of May, we should be done with the major works and we should be able to open the road to traffic.
This link will reduce the travel time from Miritini to Kibundani, which is a junction with the road to Lungalunga, to less than 30 minutes. If you go through the city, the island, and through the ferry, you will spend another 2 hours. But driving on this, at most it takes 30 minutes to get to South Coast. Sirikal mamalo kotenore kod migao ma jotich ojiwo rowere ma pacho ka mondo orwak thuolo mag tije mayudore pinje mag jowagunda kaka achiel kuom yore mag tieko onge mar tich e pacho ka. Kanolose romo ma jotije kaunti ma Kilifi, jata tije migao ma jotich Shadrack Mwadime owacho ni nitie thuolo mag tije mag jotije e pinje ma oko ne rowere ma Kenya, kata kamano kwan jok ma oro kwayo mag thuolo ma kamago ni piny mokalo. Mwadime nogolo siem ne jo Kenya mandiko jotich madhi e pinje ma oko ka bang'e to gikale thagruok medo kwayo rowere mondo ne ni ging'iyo e mbui mar NEA kapok gindikore kod riwruoge matero ji e pinje ma oko. We are not just encouraging them to migrate abroad on these opportunities. We want them to go for short-term contracts so that they can come back home and invest in our local economy so that our economy expands. And as they invest, they will also offer employment opportunities to their younger brothers and sisters. The bilateral labor agreements we are negotiating as it is currently are human rights based. Ile mambo tulikuwa tunasikia hapo zamani, Mkenya ameenda pengine nchi fulani huko Middle East, alafu simu yake imechukuliwa, haitaweza kutendeka tena kulingana na zile bilateral labor agreements ambayo tunasign. Jopur niang' mawuok e kaunti ma Kericho okwayo Senate mondo witoko paro mar chik mar pur niang' ma higa 2022 ma gikoni od bura nokete lokruoge ma ok gimorgo kaka jopur. Kane giloso e chiro ma Kipsitet bang' keto kogi e winjruok ma gichwalo ne Senate, jawach e logi Nathan Rono okoni ok gimor kod pen chik mar 19 e parono mar chik mayango ni gibiro chwalo niang' ne kembe manie alworagi ma dongere dendo ni zoning. Gikoni ma biro duoko piny piem e wi weche mag pur niang'. Bende gidwaro ni jopur mondo yienegi uso niang' e kembe machudo mamalo. Clause 19 of the Sugar Bill 2022 intends to eliminate fair competition in the whole chain of the sugar industry. Farmers, sugarcane farmers, should be left free to sell, to develop and sell their cane to the highest bidder in the market so that they can maximize the profit from their sweat. Number two, the sugar farmers are against Clause 19 of the Sugar Bill 2022, which seeks to introduce zoning because it is against the freedom of association. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu wewe uliongea mambo ya bottom up agenda, usiweke kidole kwa sheria ya sukari ya 2022. We are giving a very stern warning to every cartel who want to ruin our farming industry. And we are giving a strong warning to every cartel who want to derail the farming gains that we gained in sugar industry, and that anybody who want to misuse the legislation of the government to bring down sugar industry, we are saying no. Sorry. Tumia majority leader yako kupitisha maneno ya wakulima wa miwa. Tumia namba yako ya namba 4 kupitisha maneno ya wakulima wa miwa. Na ulewe. Jatend piny William Ruto kawuono loro romo matwa ki weche mag chulo jotije piny owacho e kar romo mar Bomas of Kenya. Romo no mandala adek okelo kanyakla jotelo mawuok e migepe mopogore mag piny owacho mamalo kod mago mag counties. Idwaro mondo duok chien atamalo osara michulo jotije mag piny owacho nyaka atamalo 35. Wawinjane kaka chenro ma kamano dhi nyime. To stop living dangerously and beyond our means. We instead need to tighten our belts and make necessary adjustments
to make resources available for productive investment. We have seen the fruit of this resolve. As a result of prudent management strategies and bold decisions, we are now far from the cliff of debt distress. Investors Watimo mos kuom ng'ikruok mobedo makamano, kata kamano wadhi nyime kama oyudo ni jatend piny Kenya William Ruto okone migawo mar wuodhe kod apaya mondo otimie duto ma dwarore mar duoko chien kwan mar masiche mag apaya mosebedo katimore e pacho ka. Ruto omedo ni kwanno nyaka dog chien gi 50% kata moingo kanyo. Nono to jatend migawo mar wuodhe Kipchumba Murkomen biro neno mako lwer. Jatend piny nochiko migawo mar wuoth mondo mi ochakie chiwo kum mar fuai makanyo ne jok maketho chike mag apaya kolero ni rito ndalo 90 bor kakosebet kitimo. Road safety is a shared responsibility which requires the execution of an all-of-society strategy throughout the country on a sustainable basis. I urge all Kenyans to observe road safety and report violations as part of their civic duty under community policing. 1 year from now, we will have another meeting. And in that 1 year from now, Kipchumba Murkomen, you better come and report to us that the numbers are coming down. Otherwise, you will be in a lot of trouble. Dhot mar oganda mar Abasheshe ma en achiel kuom dhoudi matindo e bwo dhot mar oganda jowanga modak e kuonde chung'on bura ma Mumias ma Ugwe, Mumias ma Imbo kod Matungu e kaunti ma Kakamega opwodho jatend migawo machon ma tuke Rashid Echesa kaka jaloso e loge. Maeri en tok misango manotim e bwo yien manikoda higa 100 moti e chuny alwora ma Lusumu e kar dak mar ruoth oganda Waluya Mawanga ne nitiere gweng' ma Shikulu e ka chung'on bura ma Mumias West. Kotelnegi kod jaduong' mar gweng'no Joseph Ndombera kod Haron Opanda giwacho ni kaka joka ng'ato dongruok margi osedok piny ahinya e yor ochumi, siasa kaachiel kod koso bedo gi jotelo motegno manyalo chopo ywakgi e nyim telo maduong' ma pacho ka. After 1,000 years since Wanga settled here, and as the first step in restoring order in our community, we have today installed Mheshimiwa Rashid Echesa as our spokesperson. Na tunatambua kwamba Wanga Kingdom hii ndiyo chanzo chake. Yeyote ambaye amekanyaga hapa, umekanyaga mahali ambapo imemaliza miaka 1000 tangu Wanga akuwe hapa, na yeye ndiye mwanzilishi wa Kingdom ya Wanga. Kwa jina hilo moja ikawa kwamba yeyote atakayeishi katika hii area atakuwa anaitwa Muwanga. So Muwanga inaitwa kwa ajili ya ukumbusha wa Wanga. Na leo hii ningependa shughuli hii ama tamasha hii isichukuliwe kwamba ni ya kisiasa, hapana. Mimi nimekubali wito wenu na hiyo kazi yote mmenipatia kufanya, na nataka niwaambie hapa siku ya leo na Wakenya kwa ujumla, mimi nitahudumia jamii yangu ya Washitete na Waluya kwa ujumla bila ubaguzi na kwa heshima na kwa unyenyekevu. Na kama kuna jambo lolote, tuko na Council of Elders hapa, mimi nitakuwa nakuja, tunaketi chini, tuna consult. Nyakwara Mogi e chenro marwa mar ng'e gwenge wa kawuono warango gweng' Marata mayudore e kaunti ma Kisumu. Nyinge nochakore nade to jopiny wacho sigande e yo mane? Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Mana kamano Nyakwara Mogi arwaki kendo ni machiegni e telo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Mana kapod wanyonore kaunti ma Kisumu, kalapaplawa golowa e gweng' ma Kisian kendo fuyo mapi kodwa e gweng' Marata mayudore e sub kaunti ma Seme. Ang'o manyalo miyo chak gweng' ni Rata? We wawinjane na mokwongo paro mopogore kaka jogweng' lieko e wi nonro motenore kod nying mar gweng' Marata. Gima miyo iluonge ni Rata, an kadonga yudo Rata ka
kane nitie yien moro maduong' bao moro nitie maduong' ka ne oneno gi kamoro amora kata kane in kondik to ninene koro ne bao no ne chalo gimoro kaka rata yani bao no kani wuok kata Kombewa tinyalo neno bao no koro emomiyo niluongo ka ni rata. Ne nitie liel moro maduong' kabisa e rata ka liel no iluongo ni rata emomiyo nyinge nowuok kaka rata. Kaka history mwasewinjo yien moro ne nitie maduong' mane oneno mabor koro en ema nochalo kaka otayo ng'ato kabiro kamoro koro ne en rata koro dhok mopogore opogore koro ji oluonge ni rata. Rata wapani nochake nikech kaluwore kaka ji nodich gi wach korka ohala mek uso gwen gi gosere gi omiyo nobandika nying mar ka ni rata. Bang' winjo paro mopogore ma jodak oselieko kotenore kod nonro mar nying mar gweng' mar Rata, we koro wawinj anena adieri kata thor wach motenore kod kuku mar nonro mar nying mar Rata kaka ne gweng'no ochakore kendo gimomiyo nochake ni Rata. Rata kaka ung'eye kaka unene geographically en ewi pith. To rata manie wi pith ni en kama nene nitie kor maduong'. Kor mane a Uyoma chopo Kombewa koro e kor madhi Kisumu ma bang'e ne wasungo payo kaka ndara to bire kor madhi Maseno. Mano nikech Maseno emane wasungo bire moloso kaka mission center. Koro joma ng'eny ne mission center ogero skul ma mokwongo niluongo ni Maseno Jean School. To Maseno Jean School bang'e no promote mobedo Maseno School masani is a national school. Koro joma ng'eny mane e pinje luo koni anyalo wacho maber ni Sakwa, Asembo, Uyoma kata mana Gema Mwalo koni gi Imbo kane dhi somo Maseno kata kane dhi lemo Maseno to ne giwuotho ga gi gimiluongo ni sign ma wasungu luongo ni sign giwuotho gi gimiwacho ni ranyisi. Ranyisi ne gimoro moloyo kaka yien mochung' e got. Kaka Rata en got ne nitie yien moro mane kidwa dhi Maseno to kia e pinje mamwalo gi to en miluwe kirieyo Maseno. Koro en ema notayo ji koro niluonge ni Rata. Ema kae to joluo mandalo ni madhogi bire Kisungu noloke ni Rata. Ne nitie ruoth maniluongo ni Wadegu. Wadegu no dala ne nie Bwogot kacha kamiluongo ni Nyamor. Bas koro kano osebedo ruoth bang'e ema ruoth manoluo bang' Wadegu niluongo no Uta. Emomiyo iluongo Rata ni Rata ko Uta. Nyakwara mogi mana kaka isewinjo nonro mar Rata ne nitiere yien moro mabor mane tayo ji ka gidhi kuonde mopogore ahinya to yo gwenge ma Maseno. We koro wawinj anena ni Rata kata gweng' mar Rata humbe landore kod wach kata tim mane. Rata gima humbe ng'erego kaka gweng' mokwongo en kama ne wasungu odonje kabiro Semeka. Tok mano kende noae e gweng' miluongo ni Kakelo. Ma en Kakelo. To Kakelo ka e Semeka ne en gund ruodhi ma wanyalo kwano ruodhi 10. Gin jogo mohero pur kendo joma ohero rwako welo nikech wan gi joma iluongo jodak ka mang'eny to kane gisebiro kati irwako gi arwaka koro gibedo onge ni kwedo gin gi japamoro koro pur to girwako welo kendo Rata ka ong'ere ahinya Semeka ni nitie chiemo mang'eny rabolo, oduma, moloyo to rabolo. Rata gi pacha pano ng'ere ahinya mokwongo nikech His Excellency Governor marwa en msomi
mong'ere piny mangima to gi tije mosebedo kotiyo ne Kenya. Aparo ni mana achiel kuom gik momiyo Humbrata nitiere en wuod lo marata kae. Koro nyinge kaduong' to nyaka penj gimoae be mokwongo. To gin dongruoge mage ma jogweng' marata kwano nyaka ne gweng' marata chakre higa machon nyaka sani. Mokwongo nikech yore tinde beyo chon e yore iro kabisa. Omiyo tindo joma nyalo biro rata ka ng'eny. Mar ariyo nikech thoth mar ji be osedhi nyime. Omiyo chiro mineno rata kani ka nochake 1950s. To father na mano kongo chake ka nogero hotel kanyo. Hotel moro matin ma ji madhe chai. Ae bang'e ogero duka. Mano duka nogero ka wanie high school in the early 60s. Koro hotel gi duka no ema osenyuolo chiro mangima. Wan gi telo ma inyuoli anyuola to kidwa ber jatelo to nyuoligo. Machielo joma nonyuolgi okelo dongruok mag kanise. Rata wakae osiptal sani koro nogernwa ma mine koro dwa nyuola des. Omiyo wagoyo erokamano kuom maendeleo mwaneno rata ka. En dongruok, wacho ni en dongruok maduong' kabisa mantie iye ka. Wan gi kijande mang'eny mabiro ndiki kod gavana manyiso ni jowa duto mane nitie dala ka machalo kaka kijande bende ne oko sani endi mano bo konyowa nikech maundu koro dok piny nikech joma mane waparo nyalo timo maundu geko gavana osekawo modhi ondiko kunero kendo koro yudo magi. Dongruok mang'eny to kwane ahinya en mana kaluwore gi jo timo ohala kaka wan gi guest house maduong' kae gi mano, lakini gimonyalo wacho ni serikal osetimo maduong' ahinya kwane ahinya. To bende bang' kono dongruok achiel ariyo adek kaka jorata ma bende onyuolo jotelo mopogore opogore ma gin kaka gin mano nyadhi margi rem mane ma pod gin godo kaka gweng' marata. Rem wan go chiro kwane ka pod ber ahinya gi chiro ne maneno ka ni chien ahinya gi gedo mondo pod oendelea ka Nyasaye nyalo yie mondo gedo dhi mbele. Yore inyalo loso tiyore ni kaka makoth ochwe to yore go kethre kendo ka kinde mang'eny kapok ochako losgi tiyudo ni sirikal maduong' ni migawo moro ni Kenya Rural Roads Authority. Kenya Rural Roads Authority ok ane ka timo tich maber ahinya. Kenya Urban Roads Authority to timo gimoro e urban area. To Kenya Rural ni to ok ane ka timo gimaber ahinya. Maka de ber to de sirikal maduong' ofunjo Kenya Rural Road to pesa magiyudogo omi county mondo ritgo yore. Mana kamano nyakwara mogigi kanyo mwachopo gode giko matelo makawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Sani kiwinjo ka ng'ato pakore ni owuod rata, onyarata, ochirata, odhi limbe rata. Ting'eyo kaka nyingno ne obiro. Omiyo medikete mane wang' jowi mara mogi nikech kae ema biro medo milony mar ng'eyo nondo mag gwenge mopogore kaka nyingegi nobiro kendo kaka ne gichakore. Oriti masani, nyinga Millicent Adhiambo kata Kieri Nyalunga ni Nyaboma. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizza Tune, Skizza Chopper. Terms and conditions apply. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore.
Discover. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out, pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. Two bets, min shabiki na nadeku place tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusote. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki, kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt. Eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari. Mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Alot mar osuga en achiel kuom alode ma waluongo gi dho ngere ni traditional crops. Kiseng'eyo puothe gi area mida lose, tibiro ilude ka nasari, to kawo jumbe moko 3. Oikore aika koro itero puothe manyo iseloso maber. Osuga lony wacho ni osuga improve eyesight mar ng'ato. Osuga nigi some antioxidant factor. Osuga improve mental health. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Auntie. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Wadhi tuke Shashwat Harris nyodhi